in gino mari en mane gimigombo winjo ni mbade olosi. Erokamano Sharon, aparo ni jatend migao mar omenda ni kod ting' mapek ahinya nikech kaka jalony ang'eyo agulu ma en godo, ofuko moting'o to gi jok madwaro mondo opogne gi gimoro e ofuku no. Apime kod ng'ama miyo man gi nyithindo kata mana 40 e ot to en gi mogo gorogoro achiel to dwa tedo kuon mondo ji te ochiem. Koro en gi ting' mapek ahinya, mak mana ni wageno mondo wane ni to o balance nang'o. En balancing ma iluongo gi dho ngere ni a very delicate balancing act. To kata kamano kaka jolony wan kod geno ni odhi temo nikech ka wang'iyo gik manyocha timore kinde manyocha isumo paro kuom jopiny e yo mindedo gi dho ngere ni public participation, weche nyocha wuok ma jopiny dwaro ni mondo tim kata mondo gine e chik omenda ma higa ni kaachiel kod bajet. Koro wan kod geno ni wabiro neno ni gigo achiel kuom kata mang'eny mane jopiny nyocha chwalo mondo mi oketi e paro no bende osum kendo oketi e bajet. To mogik en ni ka wang'iyo bajet ma kawuono waneno ka nitiere fuok. To fuogno kuom ranyisi en ka wacho figures en bilion 896 gi nukta moko kanyo. Fuogno igeno mondo opong' kokalo kuom hola mawuok e domestic market, manyiso ni ma igole bengi ma wan godo e Kenya ka, kaito moko mabiro wuok e bengi ma oko. To fuogno kapo ni ageta ma duol ma choko osuru omi mondo choki ma en trilion 2.7 cha okochopo kare, to fugno dhi medore. Koro wadwa ni wane ni to ang'o ma jatend migao mar omenda keto mbi mare mondo mi wachop ageta cha mondo kik wamed fugno bed malo. Erokamano ahinya nikech agino odiochieng' ma kawuono nawacho ni